Commission mar yiero IEBC kama jakom mar IEBC Wafula Chebukati wuok e apisi yangu dichieng' makiny bang' tayo duolno mar yiero kuom thuolo mar higni 6. Chebukati manyicha ne obago yiero maduong' mag 2022 osebedo ka yango ni en owuon omor kaka ne osetayo yiero kendo kelo lokruok e duol mar IEBC. Jo Kenya kata kamano nitiere kod yore mokikore kata weche mokikore nitiere jogo mawacho ni ber ma osekele duolno en mano manyalo kelo okang' marie e piny Kenya ka bende nitie maneno richo moko ma oseneno e telo mar Chebukati. Ling'any mar Chebukati chalo nade? Dwe mar achiel higa 2017 dweche 7 kende to oganda jo Kenya ne dhi e debe yiero maduong'. Duol mar yiero IEBC noyudo jakom manyien kendo tieko wich bar mar jal mane dhi tayo yiero maduong' e kinde ma kampen ne ochacho motelo ne yiero mahigano. Wafula Wanyonyi Chebukati ne okawo lemo mar bedo jakom kendo keto singo mar tayo yiero ma uyanga. Bang' tayo yiero mare mokwongo kaka jakom mar IEBC dwe mar 8 higa 2017, doho ne oyango ni nitie both e chenro mag yiero duto kendo maneno gai mar doho e kindeno David Maraga ne owito oko duoko mar ombuch jatend piny ka IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne omi chik mondo oyaw kuku mar duoko ma idendo ni sava. Gino manyaka chiel kawuono oganda jo Kenya pod rito. E wi ma buka ngesa mar duond bura mar Communist Party of Kenya yango ni mano e both mokwongo mane Chebukati otimo. Kata mano ng'ad bura e doho mamalo miluongo ni Supreme Court mokwongo, ne nitie gik mane doho wacho ni Chebukati onego bed ne timo, kaka ne weche mag rango sava mar IEBC cha. Ibro yudo ni ne warito ni mondo Chebukati oyawonwa sava mondo wanena ang'o ma dibed ni mondo timore mondo jo Kenya bed gadiera. To kata obedo ni doho noseng'ado mano, Chebukati notamore. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni okoni kata obedo ni oganda jo Kenya ne oketo geno kuom Chebukati bang' bedo gi to yiero manosetime higni mokalo. Okang' mar jakom mar IEBC ng'wonye moko kuom weche yiero omedo nyayo to e chuny oganda jo Kenya. We had lost faith in our electoral system prior to 2010 and even before 1997. And if Chebukati lived to his oath of office and to his qualifications, because his qualifications are those of a judge sitting in the Supreme Court of Kenya, he would have done everything possible within his powers, and he had all the powers and all the independence in the office to ensure that what goes into the Kim's kit, what goes into the server, is left for all Kenyans to see. Chebukati bende sayo kuom riemriwo wi commissioners mag IEBC ahinya kotenre kod duoko mar ombuch jatend piny e yiero maduong' ma higa mokalo. Ka in ng'ama otelo ne yiero machalo kamano, onego bed ni in ng'ama nyalo riwo jok mitiyogo kamoro achiel mondo sama weche wuok to commission kaka IEBC no wuoyo gi wach achiel. Ok ni moko wacho kama, moko wacho kama. Nikech mano kelo to e weche mag yiero. He lacked the managerial skills to put a board together. When you have been given such an important office, you need to give it your full, your best. We would have judged him differently if he was able to bring the other 4 dissenting commissioners on board. And as they were announcing the elections of 2022 general elections, he had time to have gotten a consensus. He needed a majority of the commissioners on his side. He needed only one more. What did he do? He brought a minority report, filed it, and it is a minority report that has been left to guide us as a country for 5 years. Jeremiah Kioni bende koni Chebukati ne owinjo som kaka mane en ogai mar doho Willy Mutunga ne otimo mar weyo apisi chon. Kar chunjo e kom nyaka odiechieng' mogik ka weyo IEBC ka okengore maonge kore gatache. Justice Mutunga did when he was appointed as a Chief Justice, the first under 2010 Constitution. What did he do? When his tenure came to an end, he left office 6 months ahead of date of exit. And he allowed the Judicial Service Commission to advertise for the position of the Chief Justice of Kenya when there was no vacuum. What has Chebukati done? He's left it until the last minute. He has now left
without a chairman to the commission. In fact, he has left us with a shell, without a single commissioner. Kata obedo ni nyalo dir kuoyo e wang' Chebukati kuom both manotimo e kinde mare kaka jatelo mar IEBC. Buka Ngesa koni chung' mare motegno ahinya e kinde walo jochung' e kom jatend piny Kenya yange kaka jatelo mani kod chung' mongirore. Gima nyalo wacho ni strength mar Chebukati en ni onyalo withstand pressure. Ndalo ma itimo clearance mar jok monego bed ni chung' mar bedo ker mar Kenya, to ne ong'ado bura ni ji 4 kende emokalo ratil mar pimo jok madhi kalo mar nyalo dhi ombulu. Koro bang' mano aparo ni koseng'ado to ne wantie gi jal moro mane chung' ma bende nobiro gi crowd ne kanyo mathoth. Koro ne waneno ka en, I think wanyalo wacho gi dho ngere ni Chebukati was a calm. Koloso ndalo achiel kende motelo ne wuok ne apisi ayanga kaka jakom mar IEBC. Chebukati to chamo nyadhi ni ne otiyo tich mong'ith kaka jakom mar IEBC kendo tayo yiero ariyo ma onge kod tulo moro amora. I exceed a very contented man, and I say we gave it our best. We chatted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. We mustered high courage to overcome perils of democracy, and we delivered the sacred will of the people of Kenya. Weche Chebukati gi okwede gi Jeremia Kioni mawacho ni dongruok mar demokrasia ma jo-Kenya osenyiso ema omiyo onge koko manowuok e yiero ariyo ma Chebukati ne otayo kaka jakom mar IEBC. If it was not for the maturity of Kenyans, during those 2 general elections, this country would have seen the worst of fighting than we ever saw in 1992, 1997, even 2007. Kakoro kinde mar Chebukati apisi kaka jakom mar IEBC orumo, penjo en ni to jal mabiro kawo komno bende biro chopo geno mar oganda jo-Kenya kendo tieko to ma osetenore kod duoko mag ombulu e pachoka. George Bati, Ramogi TV.